jatend police Mutiambai okdhi mor kata okdhi bedo mamore serikal mare. Of course en ngama onyiswa ni osebedo kotuore kendo kata during campaigns gi National Tallying Center kacha ne wano ka deputy mare mane take charge mabe osebedo ko act nyaka kawuono. Taparo ni magi ne gin mana gik mane temo create the path kata prepare the way maber mar mondo Mheshimiwa Mutiambai mondo wuogi. Omiyo ana paro ni en gima ber anya nikech ok ber bende ka in jatelo ma kech ni e presidency kae nitie gima iluongo ni NSAC, National Security Advisory Council. Gin mana ji mathis kabisa ma okal kata auchiel. Magine magibet gi jatend Kenya kata ker to gipimo ne kaka weche mag serikal dhi kendo kata weche mag security. To ka in Margarita to ka in koro jatend police mok nyal bedo eye to eye gi jalup ker kata gi ker. Aparo ni owe in a way ma ok feel comfortable to seche go ng'e ni obende en gi jolupne madhi ang'wen kech nitie AP TGSU, nitie anti-terror police unit, nitiere units mang'eny kabisa. Maka gino ka samoro weche ok dhi maber gi ker, taparo ni gibende performance margi dhi bedo interfered with. Omiyo aparo ni en gima ber nende giwe office to wa hope ni Mheshimiwa Koome mabende osebedo police commandant ma Nairobi ka kendo en jatend training mar Kiganjo Nyeri kucha dhi pick up the shoes kendo dhi hakikisha ni ywak mang'eny ma jo Kenya osebedo godo particularly actions mag police kande gin gigo madhi konyo jopiny. Ok ni koro kete kacha mar mondo ng'ia ni to ker dwaro nang'o to watim kaka ker dwaro. Kech wasenyaka neno jo siasa mang'eny gi bendo osetero ne